oganda chomo kanye? En lit kabisa ni gik makamagi notimore e piny Luo. Akia gima rach go gandawa. Dagom ni jowa mondo mi wapuonjre godo. Mondo watim gimiluongo ni radical culture change. Mondo nitiere tim moko kata ka en misango more ma nwatimo momiyo wan jok ma chunygi ilni e timo weche mag jendeke kod tora. Mok wabed gi second thought. Mondo mi wabed gi joma paro diriyo kapok watimo gimoro. Kane ng'iyo issue mar pit stop dala. Pit stop dala en mar Wuda Bandu monyuomo Nyajaluo. To nikech Jalango osiepene nogwela Jalango kaka osiepene mondo officiate grand opening mare. So jite nigi impression ni maendi gir Jalango. Gigoyo mok gitimo kata nonro ni maendi ok Jalango onge kata lwete. King'iyo Sarova maendi en gir investors moa oko, ok en gir Jaluo. To ndiko Joluo mang'eny ema tiyo. Ibiro yudo ni 90% of joma tiyo kanyo gin Joluo mana modak Kisumo kanyo. Ema tiyo ka. To sami sikelo ma investor machielo ma kiny biro invest kata nanyang' nyong'oni. Kendo ka kendo adwaro shutumu kendo adwaro chayo sirikal maloch gwenge magwa mag Kaluo ne onego gi cushion investors kuom ng'anyo mabiro dhi mbele to gima madhi mbele sani gima biro ka dhi mbele. King'iyo mos chien kacha ncha neno jotelo moko amor gi MCA Mheshimiwa Keno MCA ma Ahero Town kuom luongo joge mobedo godo mowachnegi ni kik waketh giwa.